Nyakora Mugejuang machiegni chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono pile ka pile ka wachako chenro mar mbaka oromo to wachako kod chal mar fwambo. Antiere kae mar nyisi moko kuom weche mabiro bedo kwa luonu machiegni odiochieng' makawuono. Weche minyalo bedo kod geno ni biro bedo kineno e weche manyien duto mag odiochieng' makawuono. Mago kochakore e weche manyien mag migago. Odiochieng' makawuono Nyakora Mugejuang kwa chako chal mar fwambo wang'eno odiochieng' makawuono tarik 13 dwe mar 2 higa mar 2024 Jod bura biro bedo kadok e od bura mano tok yueyo margi mane gibedo godo kochakore mano higa mokalo mano dwe mar 12 higa mokalo nyaka sani. Odiochieng' makawuono ema jod bura biro bedo kadok e od bura tok yueyo mar kinde malach ahinya. Kata kamano e kinde ma jod bura biro bedo kadok e od bura odiochieng' makawuono nitiere weche mopogore opogore ma bende nitiere e mesa margi. Gigo monego bed ni gitwake kendo gikalo e od bura kacha. Penjo en ni kotudore kod gigo duto masani nitiere e nyim od bura en wach mane ma od bura biro bedo ka keto e ong'ala manyime ahinya ahinya to odiochieng' makawuono ma gibiro bedo ka gidok e od bura. Wang'eni nyaka sani nitiere report mano mar NADCO kata report mar kamiti mane twak e withek mane kind Kenya Kwanza kod mano mar Azimio ne gichwalo report margi e nyim od bura kacha. Od bura nego bed ni twaka kotudore kod report makamano kachiel kod weche mopogore opogore monego bed ni od bura twake. En wach mane ma gibiro bedo ka giketo ng'ala manyime odiochieng' makawuono. Chenro makamano mar jod bura dok e od bura wabiro bedo kwa luonu achiel kachiel odiochieng' makawuono. Kopogore kod mano Nyakora Mugejuang odiochieng' makawuono en odiochieng' nyakalondo mana kaka ineno ka en World Radio Day. Kalore ni nyakalondo en achiel kuom yore mag tudruok ma bende jopiny osebedo ka yudo godo weche mopogore opogore e pacho kae. Wang'eni nitiere jomoko ma ka giwinjo wach e nyakalondo kacha ka giwinjo report e nyakalondo kacha to giwacho ni mano report mar adiera kendo ginyalo wacho ni wawinje nyakalondo makama. Mane momiyo odiochieng' makawuono ma bende en odiochieng' nyakalondo Media Council of Kenya biro bedo kod wanyalo wacho ni romo makende ma bende biro bedo katimore county ma Kisii odiochieng' makawuono ka romo makamano mar hingo odiochieng' radio e pacho kae biro kelo jo kanyo mopogore opogore ahinya ahinya to jogo mawuok e sector mar fwambo kachiel kod jogo mawuok ka duol mano mar Media Council of Kenya. Kopogore kod mano odiochieng' makawuono bende gibiro bedo ka giyango Kisii Press Club. Mago duto biro bedo katimore e magawa moro mano e county ma Kisii odiochieng' makawuono ka bende igeno kanyo ni wendo modhial e kinde chenro makamano kata e kinde nyasi mar hingo odiochieng' radio e pacho kae biro bedo mano jatelo maduong' mano mar Media Council of Kenya David Omoyo ma bende biro bedo e chenro makamano. Kopogore kod mano Nyakora Mugejuang nitiere jotelo mopogore opogore ma bende biro bedo ka konyo jofwambe hingo odiochieng' radio ma biro bedo ka chopo e magawa moro e county ma Kisii odiochieng' makawuono ka wahingo odiochieng' radio. Imbe nyalo nyiso Nyakora Mugejuang odiochieng' makawuono ma ihingo odiochieng' nyakalondo. Nyakalondo osekonyi e yo machalo nade kata in iwinjo nyakalondo mane tiwinje e yo machalo nade to ponono en jalendo mane e nyakalondo minyalo hingo odiochieng' makawuono kata minyalo dhialo odiochieng' makawuono ma bende en odiochieng' nyakalondo. Wang'eni nyakalondo en achiel kuom yorego mag tudruok mosebedo e pacho kae kuom thuolo malach ahinya kendo anyalo wacho ni nitiere jomoko ma bende nyaka sani osebedo katiyo kata nyakalondo kuom thuolo malach momiyo ji ong'egi kendo ji kowinjogi to wacho ni mano wach mar adiera kalore ni ng'ane matie nyakalondo makama emowache. Omiyo odiochieng' makawuono bende wana kaka jogo mantiere sekta mar fwambo biro bedo kwa winjo pach jopiny ahinya ahinya kotudore kod kaka nyakalondo osebedo kabero kata konyo ngimagi e yore mopogore opogore. Kopogore kod mano Nyakora Mugejuang odiochieng' makawuono bende en odiochieng' raboyunga. Sharon Ong'ao osekelo ni twak kanyo gimomiyo ponono rowere panjo kod raboyunga. Odiochieng' makawuono en odiochieng' raboyunga. Mane momiyo odiochieng' makawuono duol mano mar National Syndemic Disease Control Council kachiel kod jokanyo mopogore opogore odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gibago nyasi mano mar odiochieng' raboyunga. Nyasi makamano biro bedo katimore Mathare Youth Sports Association mar mondo mi gijiw rowere mar mondo mi oti kod raboyunga. Kapo ni luo twak mokwongo jiwa kacha ni raboyunga
konyo e geng'o tuoche mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono ma en odiochieng' raboyunga ma thuon wach mare en safer is sexy always in fashion. Ka bende women rep e county ma Nairobi kae kata jaod bura e county ma Nairobi mano Esther Passaris kaachiel kod jotelo moko e county ma Nairobi mano moriwo nyaka jatelo maduong' mar National Syndemic Disease Control Council mano Dr. Ruth Laibon Masha. En bende odiochieng' ma kawuono biro bedo koyuoro e nyasi mar odiochieng' ma kawuono mar hingo kata yango odiochieng' raboyunga. Omiyo ber ka in rawera ber kitiyo kod raboyunga mar mondo mi igeng' gamo tuo kaluwore ni geng'o ber moloyo thiedho. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende wabiro bedo kwaluno odiochieng' ma kawuono tudore kod gope ma bende pok ochul e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda e pacho kae mano Profesa Njuguna Ndung'u odiochieng' ma kawuono biro bedo ka oyango mano report ma bende ne ochwal kanyo kod komiti ma bende nochuogi mar mondo mi onona ne gope manitiere pachoka kata pending bills verification committee status report. Mane report ma bende Njuguna Ndung'u odiochieng' ma kawuono biro bedo ka yango ka bende obiro bedo kotimore mano e log tich mano mar migawo mochung' ne wechego mag omenda e pacho kae. Ka bende chenro ma kamano biro bedo katimore kar saa 8:30 mar odiochieng' ma kawuono. Jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda Njuguna Ndung'u biro bedo e chenro ma kamano kaachiel kod jotelo mopogore opogore mano moriwo jagoro mongirore mano e migawo mochung' ne wechego mag omenda mano Chris Kipto kaachiel kod jotelo mamoko moriwo nyaka Edward Ouko ma bende ne en jakanyo kata jakom mano mar komiti onogo ma bende ne ochuogi mondo onona ne gope ma piny Kenya pok ochulo. Mago duto nyaka Ramogi Ajong' wabiro bedo kwaluonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Wach machielo ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono mineno kae ma en jatend migawo mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae Susan Nakumicha. Odiochieng' ma kawuono Susan Nakumicha biro bedo ka yawo ayanga mano romo mar 14 mar KEMRI Annual Scientific and Health Conference Cash ma bende biro bed kiyawo odiochieng' ma kawuono e magawa moro mano bore Nairobi ka. Romo ma kamano iyawo kawuono kochakore tarik 13 mano mar dwe mar 2 kendo biro bedo kodhi nyime nyaka tarik 16 dwe mar 2 mano mar higani. Romo ma kamano biro bedo ka kelo jokanyo mopogore opogore ahinya mar mondo mi giteg weche mag timo nonro. Wang'e ni KEMRI kinde duto jabedo ng'ala manyime mag timo nonro motudore kod weche mag thieth e pacho kae kendo gibiro kod riekni mopogore opogore manyalo konyo e kedo kod tuoche mopogore opogore pacho kae. Mana kaka senyisi ni odiochieng' ma kawuono e kinde miyawo romo ma kamano kod jatend migawo mochung' ne wechego mag thieth Susan Nakumicha thuon wacha mano mar romo ma kamano mar 14 mar KEMRI otudore thuon wach mare en harnessing biomedical research innovations and big data for health system resilience, local manufacturing and commercialization. Kaluwore ni gigeto mar tego weche mag timo nonro ahinya to e weche mag thieth e kinde ma koro biro bed kiyawo romo ma kamano e magawa moro mano buore Nairobi kae. Mana kaka seng'isi kanyo ni mano romo mar KEMRI Annual Scientific and Health Conference Cash ma bende yawo odiochieng' ma kawuono kod jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha. Gichako yawe kar saa 2:30 mar okinyi ma kawuono kendo ang'e ni jofwambo magwa biro bedo ka chopo kuro kaluwore ni pile ka pile gibiro bedo ka giloso kod jofwambo kotudore kod thuon wach ma gibiro bedo ka gilose kochakore kawuono odiochieng' ma kiny tarik 14 tarik 15 kaachiel kod tarik 16 ma gibiro bedo ka gitieke romo ma kamano. Adwani wadhi nyaka Kadhowath Nam Chumbi. Chenro ma bende waluonu kawuono mineno kae ma en gavana e kaunti ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir. Odiochieng' ma kawuono gavana e kaunti ma Mombasa biro bedo ka yango kata biro bedo ka timo chenro mopogore opogore motudore kod siro weche mag somo e kaunti ma Mombasa. Ka bende igeno kanyo ni jatenda duon bura mar ODM Raila Odinga biro bedo ka wuotho machiegni kod gavana e kaunti ma Mombasa e kinde ma bende obiro bedo koyango odiochieng'
somo mabende isiro kod governor e county ma Mombasa. Kango chopo kanyo sa 4 mar okinyi mar odiochieng' ma kawuono, obiro bedo koyango higa mokwongo nyaka ne ochaka chenro mar chwalo chiemo kata chiwo chiemo ne jopuonjre mago mayudore e skul mano mar Maweni School, mabende en skul mar nyithindo mantiere kod ng'ol mar obwongo kata mentally disabled children. Osebedo komiyogi chiemo kanyo kuom thuolo mar higa achiel, matiende ni kawuono en first anniversary. Ma governor e county ma Mombasa osebedo ka chwalo chenro makamano, ma en gino makare ahinya. Kango chopo kanyo gimoro sa 6:10 mano mar odiochieng' obro bedo kobedo Hadija ECDE mabende yudore Frere Town, mano e county ma Mombasa. Mago mana weche mapod otudore kod somo. Kango chopo kanyo kar sa 9 ma midhiambo obro bedo kosidho mano scholarship kata chenro mar scholarship mabende ichwalo kod governor e county ma Mombasa. Kabende chenro makamano biro bedo katimore Tononoka Social Hall e county ma Mombasa, mar mondo mi obio yangnwa ni ponono ni en scholarship ochiwe e yo machalo nade, to gin jopuonjre mage ma oqualify kata ma ponono oyangi ni nyalo bed kichiwo negi scholarship makamano. Mabende governor e county ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir biro bedo ka chiwo ne jodaka kata ne jopuonjre e county ma Mombasa. Mago duto gin mana moko kuom chenro ma governor e county ma Mombasa timo kosiro godo weche mag somo e county ma Mombasa. Kwawuok e county ma Mombasa wadhi nyaka e county ma Migori. E county ma Migori nyaka Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono apisas mabende wuok ka bad migao mabende ochung'ne kiro pi e puothe kata National Irrigation Authority odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giromo kod jopur, mago jopur mawuok Lower Kuja Irrigation Scheme, mar mondo mi gigoane mbaka ni ponono nyaka ne chak Lower Kuja Irrigation Scheme gin ber mage ma gin kaka jopur gisebedo ka giyudo ahinya ahinya kaluwore ni irrigation scheme en chenro mar keyo pi e puothe. Bende gisebedo ka giyudo ber, to ponono ka nitiere achiedh nade moro amora ma gikale, gin achiedh nade mage, to inyalo konygi e tieko achiedh nade makamago e yo mane. Mane wach mabende jafwambo maro e county ma Migori odiochieng' ma kawuono Juma biro bedo ka luonwa ndache achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Adonwa tieko dwach malunu machiegni e county ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono. E county ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono jaod bura Mandhiwa e county ma Homa Bay mano Martin Owino odiochieng' ma kawuono okwedo wach ma piny owacho siko kata chenro ma piny owacho dwa chako mano mar chulo omenda mar somo kata fees kokalo e e-citizen. Ka bende Martin Owino wacho ni chenro makamano ponono miyo jonyuol mathoth ok nyal chulo omenda mar somo kokale e-citizen kaluwore ni ponono gionge kod lony mar arieya mano mar chulo omenda mar somo kokale e-citizen. Omiyo mane wach mabende jafwambo maro e county ma Homa Bay Ali Abich biro bedo kaluno machiegni mar mondo mi onyiswa no kwede yo machalo nade, to ken Martin Owino kende makwedo chenro makamano. Waseneno ka jotelo mopogore opogore kaachiel kod jokanye sekta mar somo gisebedo ka giwuok oko gikwedo chenro mar chudo fees kokale yor e-citizen ka giwacho ni mano bende nyalo thiro chenro mag somo e skunde ma pacho kae. Nyakore muge jongi kanye mwachopo gode giko mar Chal Mar Fwambo kinyi makawuono kaka pile nyisi ni jofwambo magwa obeda kicha e kor gwenge duto ma pacho kae maneno ni wach komuoch to wakelo nigo achiel kachiel. Achope giko mar Chal Mar Fwambo gi kanyo, kata kamano wakawo mana yueyo madundo gi sani. Tok yueyo to nyawadwa Cleophas Oluoch donjo kod twak e chenro mar mbako romo kama bende watwak otudore kod chala mar Kenya. Omiyo imedo mana kete e Ramogi TV.